in stage maybe inyalo ndeso no matin. Ogena gi Kimbi Kimbi. Ogena gi Kimbi Kimbi. Ogena gi Kimbi Kimbi. Gima ne gitimo cha. Ogena nokuongo ni Kimbi Kimbi ng'eruok kata nyuol. Mangiso no nego beni luor bet mokuongo. Enjo. Tu Ogena en ng'ama nigi family. Kata kapo ni piny ok omiye luor to family ne onego beni miye luor. Bas, first president Zigilangi. Kimbi Kimbi waneno ka nyoyuda pat ma poko dwaro yudo. Ka idhi mos Ogena. Iyanyo ng'ato e social media. Ni yanyo Malaika Band. No can criticize. Ni yanyo Ogena marach. No Ogena kokuja kuo. Maka jo kue. Ogena mondi je kuo number 1. Inyalo fail nadi ni wuon. Ka ng'ato bide social media. To social media ni utingo dhano mang'eny. Ki yanyo ng'ato. Ogena pok ni rado. Pok nu share platform mora mora. Tibukri. Ichako yanyo Ogena. Ni wuo marach. To anyalo paro. Nuko sana managi Pius Omudo. Tibiro mikete band mangima. Iyanyo MC Jendeke. Iyanyo Kokouda Sembo. Kendo ni yanyo Ogena marach sana. Okinyal bukri biro. Iyanyo ng'ate social media. Asti dhi kuminene. Ni idhi mos Ogena. Expect ni sami idhi mos no nyier kodi ni. Uno nyier kodi. Mano kinyalo. Idwa ni mondo Ogena koko mondo nyier kodi. Sama iyanyo ng'ato ma personal. Opogore gi criticism. Samidhi e social media kiyanyo ng'ato. Expect it is either dhano pogore. Nitie ng'ama ibiro yanyo to biro ling to biro gocho ni to kweri. But nitie ng'ama ibiro yanyo to ling thi. To Kimbi Kimbi nigona simu kana golo clip. Kane atemo kweri mondo iwe yenyo kaka ne yanyo Ogena. To Kimbi Kimbi na advice ni bwana gimetim. Manyna Ogena gochno Ogena apologize. Kech ok nya bukni ni biro social media ni yanyo ng'ato ni jakuo. That is very wrong. No kigocho no Ogena, no ki apologize. Mano en gima rach kabisa. Koro we expect ni samirado Ogena no omosi konyiero kodi. To ni yanye social media gimo Ogena koko setimo ni be onge. Ogena ngama timo comedy mage korumo wuok odhi ode kata timo gigi. Ok mind business mar ng'ato. Iwinjo. Tidhi bukri ni in idhi yanyo joma kata Jendeke ni yanyo. Koro ji opogore. Inyalo yanyo Jendeke to ng'iya kanyo. But Ogena, in fact, eber kiba ngum mapoko dwaro yude. Nitie gik moko makoro, we have to stop them ka ji ok winji. We are podwa expect ni imanyo Ogena koko, igone simu. It is high time. Celebrity moko mathiso masani kor kadonjogi. Beduru gi heshima. Respect to other celebrities mana kaka gibe, gimiu respect. Okinyal dhi ni yanyo ng'ato for no good reason. Omiyo, one apart mani yudo nyoro, aneno ka jomoko criticize ni keno Ogena timo gima rach e public. Ibe ni yanyo Ogena e public. Koro wawacho kama. Apart mani yudo no, or serve as an example, watch yanyo ng'ato. Okinyal bukri ni yanyo ng'ato personally. Ni yanyo Ogena koko ni jaku. Wachani kumano se kwele. Omiyo mano onego serve as an example. Ji omire heshima. Kabisa. Pero kamano. Then idhi bire media nikech create content tiwacho niya ni Ogena ema ting'o jokuoge. Nitiere MC ma wang'eyo. Ogena koko. Mano jakuo. Mano con man. Mano criminal. Hypocrite. Ogena koko ema wuoyo gi jokuoge. To ni Jendeke no wachi ni mkono juu to Jendeke wachi mkono chini. Momori ni Jendeke wange. Mkono juu. Itingo mkono juu makidogo mfuko hakuna kitu. Ukisuba simu na kwenda. Ukisuba kadogo wallet na kwenda. Ukisuba mpaka kia nyumba naenda. Uwache ogole tiendi. Kaenda. Ogena koko
Jakuo molo jokuoge ka inda kanyo. To koro ng'ato no be kiterach kendo. Kae to Ogina no kendo charge. Ang'o mocho no Ogina kiterach to charge? To donge nenore. This is serious. Very serious. Nitie gima nyotimore launching mar Kakatalanta. To kwa biling. Ogina Koko. Nyigo kimbi e stage. Kendo nyigoe matek mogore piny. Ma ok en gima ber kata dichiel. Ogina Koko in ng'ama osebede industry for the last 20 years. To gima nyitimo no ok en gima ber kata dichiel. Bed king'eyo ni ng'ama duong', ng'ama nyinge duong' emi wuoyo ire. To bed king'eyo ni ka ng'ato chwanyi to nitie legal action minyalo kawo ne ng'ano. Nitie chik minyalo kawo ne ng'ano. Mok ni dhigo ng'ato e stage ka nyathini minyuolo. Kimbi nyodhi ni dhi mosi. Tini bukori mani mosa nang'o, imosa tiyanya. Tigo ng'ato ga dhong' malich kamacha. We ukawo chik ukete lwetu. Ogina Koko in ng'ama ji oluoro. To gima nyitimo cha rach mogik. Ng'ama duong' nyaka wuoire. Kata mana jo siasa gi iyanyo. Kata mana president iyanyo. To pok ineno kuma president ogo ng'ate public place kaka nyitimo cha. Macha gima isa very uncouth. Macha gima nitime pinje machon ok piny masani. Ibukuri go ng'ato kodhi mosi omoso ji e stage. Prince Inda Janabi. Ogina Koko tiye buoi. To in kaka band leader mar Malaika musicals, you must come out and condemn that action in strongest terms possible. We behave ka jo angala machon. Gimora mora ma ji timo ka nyingi osebedo malo to nyaka wuoiri e koka giruno be dhi mbele. To sama ji oling mokuoiri tende ni rumo. Anya paro interview mane Prince Inda timo go Mary Nash. Prince Inda nowacho maber ni kisebedo ng'ama duong' nyaka wuoiri. To itie buo Prince Inda. Prince Inda is your leader. Weuru nyiso wa bad examples. Gima nyotimore ne kimbi ok en gima ber. Prince Inda wuogoko nikech inemiya indiko Ogina Koko. To mondo mi gini timre kama wanyalo assume ni gini nose wach nyaka ka intie momiyo gicha nyotimore. Macha ok en gima ber. Macha gima ketho kata nying band ir fans. Ulojo thumbe moko miwuoyo irgi. To joma wuoyo irgi obichakino maka gin together gi chiemo. Baba Levo gini, Mwijaku gini, Mr. Pimpi gini Tanzania. Yanyo jo thumbe left and right to gidhi gichagiromo kendo gine hotel achiel giwuo gi nyiero. Kata Kenya ka wan gi sauti ya ground, ule jamaa naitwaje nimesahau. Uwir jo thumbe left and right to pod oromo gi Calligraph gini, oromo gi Bien gini, oromo go Tile Brown gini to gichiemo together, oromo gino nini gini. Ma is very primitive marune. Ma is primitivity of the highest order. Ere ka kunya kao ngate stage ngamodhi o promote bongado gate. This stage kaso mukuru goyo. Ogina that act o ken gima ber. Ingama duong mo miluor. Wabro stand gi kimbi kendo we will always talk. Emo mi awacho gania this third generation owuoge pap. Wakau jo angala ma upcoming gi support uru jo ma elewa game. This upcoming artist mabiro mowe chien gi oningo bi wabro support gi mondo gidhi piopio mondo gigol nwa jok mambele gi oko. Kama gi tabia munyiso wa unyaka ng'ama duong' to goyo Ogina Koko. That was bad.
That was bad of you. Ma koro seche mwacho mikono juu chate kwalo ka Prince Indah. Koro nitie ji mang'eny magombo mielo Indah. To gi ywak mani an nyoche ko kwal for you me. Nyoche ko kwal iPhone na kanyo. Nyoche ko kwal Oppo. Nyoche ko kwal simu mane. Kata jomoko iluongo kijana boy moro ma ja TikTok moro miluongo ni Simba Bugo ni. Simba Bugo dong no kwal iPhone no kwal Simba Bugo simu mo order from US. Simba 380 go cheko. Dong Simba Bugo no kwal simbe ka Indah. Poko recover. Ingeni wawacha dier. Ogina koko emengi. Inge jende ke sa mugina goga mkono juu to jende ke ing'iyo ga ji kama mondo jorudisha mkono chini. Maintain mkono hapo chini. Jende ke ngama riek nika jende ajeno ratego ke nguvu kajacha. Mako wacha ni mkono chini ya microphone. Tich rumo. Content ber ko create kode mane wang kamera. Ogena ok nyalo go kimbi. Kata en king'iyo video no maber. Ogena ok goyo kimbi. Oh, so please. Yeah, anajua alifanya vijana wanishike. Kwa nini mimi wanishike na Ogina ananipiga? Alafu anakuja kunijifanya ati wanani. Nilikuwa na security, nilikuwa mpaka na askari. Niliwaambia msireact hata kidogo. Nilikuwa na vijana, marafiki zangu au kwa hiyo kitu yenye Prince Indah alikuwa naijua. Walijua nani anaweza haribu hii show. Hii show imefanyika vizuri hata kuliko ya Indah. Na huyu ni upcoming artist. Show ilijaa yenye hata iliwashangaza. So they planned this thing wakiwa town. Before wakuje kwa show walikuwa wameshaiplan. Juu walikuwa wanajua naenda kukuja pale. Greenspan ni home. Unaona? So it was planned. Walikuwa wanajua lazima nitakuja Walter. Lazima nitakuja. Unaona? So wakaplan. Nikiingia hapo mimi mtu amenikujia. Mpaka amenisumbua. Hata Indah alikuwa kuna watu walikuwa yani nimesumbuliwa. Kuja bwana mtu anakuita kwa stage. Mtu Kumbe trap setup. Mpaka nauliza na mimi siendage kwa hizo stage hawa. Na mimi pengine watu wanauliza kuna damu ilimwagika ama ilimwagika mbaya sana. Unaona hii mapua imekatika na ndani. Mapua yako imekatika na ndani? Nilitoka damu juu unajua alikuwa anapiga direct. Hizi ni hata ni alama. Ilikuwa ni direct punch, si hata kofi. Nimeumia. Na saa ingine kukua mnyonge inakuanga mzuri sana but kuna nguvu, mimi sina nguvu. Wacha tu tuone sheria ichukue mkondo wake. Ndio itakuwa funzo sababu tunafuata tu sheria juu niko na team management team yangu na nini. Ndio nangoja final report kutoka kwao. Ginose kwalo simbi. Body simbe no chako lal karango to gilal ga kure. Ogena makwalo giga. To kin kilungo Ogena ni jakuo dong mano content. To Ogena bende kubiro pamie mbele kamera dong mano content. Imomiyo en content. Ogena ok nyal pamo ng'ato mbele kamera. Koko wuda se. Koko yandho waga koth. Ogena wuri yuora. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete gato wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation. Ne adieri makende.
Yes, Nyakuramugi. Kawuono ni endi wachak warado ka endi kaka pile pod waluongo ni LTN Luo Trending Nation. Kaka wuono ni an kuma free anyalo wuotho matin, anyalo chorora matin, but kawuono wadwa ni wawuoye gima bende otimore kacha cha endo. Chien kacha ni winjo maber kabisa kwa wacho ni kaka Talanta notimo launching mare ma series mabende my concern kawuono ni endi ok ni wawuoyo kuom jawa pile pile, but the main topic makawuono wadwa wachi ni koluongi e launching sana sana kata mar lemo, kata mar politics, kata mar gimoro mora, gima duong' midwaro en ni idwaro ga followers magi go eko. Emomiyo inyalo yudo ka ng'ato timo launching mar party mare to luongo Raila Amolo Odinga kendo nyalo kao expenses te mochul mondo mi Raila bi. Gima duong' momiyo otimo kamano en nikech ong'e maber ni Agwambo kobiro to dhi biro gi jogene, Raila kobiro to ma followers mang'eny mag ODM dhi bedo kanyo no endo, jotelo madongo dhi bedo kanyo mondo mi omigire no ndadho moro. Maendi gima kela e wacho ni samoro kaka watimo launching okosebedo maber ahinya nikech iyudo koluong jothumbe madongo kabisa to bang' ka ng'ato osetimo launching to gidhi makata onge gima gipost kata achiel. Mano e concern ma kawuono biro go eko mondo apenjane ni en kamane kako oningo time nikech ana feel ni kopo na luongi e launching mara oningo bed na neni ka imbe ndi konya push kati keto mana dichiel nikech ang'eni imbe ndi in jathum ok inyal landa pile, but at least itime gimoro matin manyiso ni imor gi gimotimore no endo, kata kok imor go to pesa na ni kao we ane ber mar pesa na ok ene biro go show to adhi kamano. Podano mari nasho mari chieno jambo na mbele chiene mineno mbele miyoko. Kawuono ni endi wan ka endi wadwa no wuoye matin about gimono timore kaka Talanta, wadwa no wuoye matin. An ka endi gachiel kuom jok mono bed kanyo endo iluongo ni Dhiang' Radida mabendo osebedo ka promote wasani mang'eny kabisa. Nitie jok mang'eny man gi numbers samoro molo kata Dhiang' Radida, but ok gitim as much machalo ma Dhiang' Radida timo. Bed koda nyaka otiek show ni endi ma en LTN kapok i subscribe to imbe nyalo miyo wa pachi ni to inene nade nikech wan wawacha kaka en wawache kako biro. Nyakuramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora ni mar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Yes, Nyakuramogi. Dhiang' Radida osechopo ka. Kawuono an wendo ne ten wendo na. Venyiso no hosta tamba hosti. No hosta e ground. But kore Luo Trending kono to wan mwa host Dhiang' Radida kuongi mos jopiny. Jopiny. Achaka mos ukendo. Kuye to ka mosna. Podan mana dhiang' achiel cha. Kamano. Dhiang' sani koro aneno ka nise dhira miso sani koro chakare no ke mako kaka Talanta. Kamano amako kaka Talanta amiso poko chopo na kama dwaro. To poda dhira lakini aneno ko osechopo by the way. Ok ni poko chopo. Osechopo kama dwano chope at least koro nyalo mor. Onyalo nyiero. Sana onyalo nyiero ni thum owinjo ko chamo thum koro. Wan ing'eni wan kaka Luo Trending Nation wadwa wuoye gik matimore piny Luo. Sani ne kaka Talanta timo launching ne in one of them. No chalo na. Omari. Aseneno weche moko ma ok awinj kaberna. To gima nyalo wacho launching kaka Talanta ne en launching manyotimore maber kabisa moingo launchings te. Mojo Anglo setting.
Yes, nyiencho ng'awe. Gimomiyo wacho ni nyieno ng'awe chalo kama. Ang'e ni dhieri kata in. Bro wacho ni kia ng'awa. Bing'e ni kaka talanta nitiere gi higni adi e thum? Higni 2. Kapo ni in fan mar kaka talanta kata kifollowe, nyathino nitiere gi higni 2 e thum, to nyathi cha obiro gi paro mogwenyore. Nyathi cha idho thum ing'e atomi wacho na bro idhi gi gas. Na bro idhi maonge gas. Idho thum maonge gas. Kaka talanta obiro mayore. Ma rumors mawuok oko ni Wawach ni gimomiyo nyathino biro mayore. Kaka talanta koko timo launching ne mar 2. Ng'iya nena kata mana Prince Inda makoro ni malo sane. Launching ne manotimo mokwongo. Ng'iya nena crowd casting ing'e gine. Ing'e kata kaka notime. Kata standard kende. To kaka talanta nong'aw giche standard moro. Ni neno kata mana kaka stage ne chalo. To mana launching ne mar adi? Album ne mar adi? Mar 2. Jomoko ntiere mosekolo album dapal. Gi launch to nindo. Another thing, gimomiyo kaka talanta ong'awe. Ba crowd manene kacha chaki pimo gi crowd ma esenenoga kuonde moko. Crowd cha ne ber gi kaka talanta pok noneno crowd cha kata en machacha ne show mare kipimo kata gi launching manotimo mokwongo pok noneno crowd manoneno cha mangiso ni in minano ne crowd onge no nitiere mari moro mi expect mani e wi kanyo ma to onge wi kamera ya mane mi dauna ne you get nitiere moro manie pachi ma ya ano okane mawachi wan wakelo mana microphone bwana wiketo gini personal kamera atemo wacho ni kapo ne in oko kanyo iniparo ni samoro kaka talanta noko timo launching maber kata crowd ne tin penjo na mokwongo en ni crowd idwa timo nade in ntiere ng'at moro michuloga mondo bi omiel to ka ok obiro ka wamwa ni ok ochako miel koro kata ka wamwa ni ero owethum nikech en ng'ane ting'e ni in ng'ane get ochikre ke nyalo chikore kien kaka in bende nyalo chikore kien winj kaka talanta did a very amazing job and kik nyiego kata weche moko 1 2 3 ine ni gimotimo rach gimomiyo be anyalo wacho ni ne en otimo great job makata nanyalo wacho en ni wuoye nikech gimoro kitimo to kowuoye ada penjo mari ka itimo launchings mose tim te kitimo launching to ng'ato ok owuoye baba kata in dimor ok nyal mor launching nyeo nego beni wuoye chimsani en ng'ama ji ok dwar te wuoyo kuomi nyalo wuok kuomi positive kata nyalo wuok kuomi negative wuoyo ni wuoyo maduong' no wuok kuomi to kin ada kwano ni jok ma osewuok kuomgi e thum kama osetimo maber ba nitiere ng'ato kae ni Okoth Jarapogi en osiepna kabisa and he knows Okoth Jarapogi osewuok kuome Ohangla ka mang'eny ahinya osemone chopo kama chope cha be apani mupushe nyaka kuma koro entie Prince Inda ni osewuok kuome machalo nade mang'eny seriously be awache ni ya
kaka imedo wuok kuomi weche wach kuomi mang'eny ema Nyasaye chal ni ng'iyo kama wacho ni wagwedh ng'ani. Winjo owang'lawa koro ka ok omok ni skandal owang'lawa ka bende ne wasewinjo ni ka ok omok ni skandal to mano onge gi mano pok it. Nyaka ibed ng'ama iwuoyo kuome. Inyalo wuoyo kuomi marach kata maber. Dhano nyaka bed ng'ama iwuoyo kuome. Ka ok wuo kuomi to mano chalo ng'ama osetho. In short wanyalo wacho ni kaka wuok kuom talanta no koro wanyalo wacho ni kare notimo gima ber. Bwana Nyencha otimo gima ber. Ka ji ok dwa appreciate to ok idwar adwara kin kaka in. Kutin Nyasaye ma walamo mondo tele gige mwatimo. Nyasaye nok wuok ka bondo thurwa dalawa. Nyasaye nok wuok dalawa Migori. Nyasaye no ok wuog Othaya korgi Kibaki. Nyasaye no ok wuog Bondo Opoda korgi Raila. Nyasaye no wuok ene polo malo to wan ong'iyowa kama. Iwinjo? Koro in ok nyal pimo ne ng'ato niya ne in onego ibed kama, in onego ibed kama. Nitiere ng'ama pimo ne ng'ato. Koro in kata kapo ni ok idwar ne ng'ato ber, to Nyasaye to dwaro ne ng'ato ber. In ok nyal dwaro dhi maber ne ng'ato, lakini Nyasaye to dwaro ne ng'ato dhi maber. Okay. Ing'e ni koluwore gi gik manotimore e launching no endo, in e stage maybe inyalo ndeso no matin. Ogena gi Kimbi. Ogena gi Kimbi. Gima ne gitimo machan ne content. Gimomiyo ne en content wachalo kama. Kimbi gi Ogena. King'iyo kata in kama ibete mos kitiyo gi wi maber. Ibiro yudo ni Kimbi Ogena nokuongo ni Kimbi ng'eruok kata nyuol. Mangiso ni onego bed ni luor bet mokuongo. Winjo. Tu Ogena en ng'ama nigi family. Kata kapo ni piny ok omiye luor to family ne onego bed ni miye luor. Family ne omiye luor. Kata bed ni piny ok omiye luor to family ne to timo ang'o? Omiye luor. Then idhi biro media nikech create content tiwacho niya ni Ogena ema ting'o jokuoge. Ma koro seche mwacho mikono jucha ikwalo ka Prince Indah. Koro no wacho ni ne en content creator, no create godo content. Mane omiyo Ogena bende samoro neno ni content ber ko create kode mane wang' kamera. Ogena ok nyalo go Kimbi. Kata en king'iyo video no maber. Ogena ok ogoyo Kimbi. En content. Koro wacho ni sani e piny ma wantiere ni content creators ng'eny. Inyalo to gikete yo ma ng'ato nyalo paro ni gimitimo samoro en go ng'ato. Kaka koro matimore cha macha content. Kaka ne create content gi nying Ogena ko owacho ni ma jomoko no paro no yanye kata jomoko ne paro ni ni en adier. No ok en adier. Kech Ogena kwalo simbi. Podi simbe no chako lal karang'o to gilal ga kure. Ogena makwalo giga. To kin kiluongo Ogena ni jakuo dong mano content. To Ogena bende kobiro pamie mbele kamera dong mano content. Gimomiyo en content. Ogena ok nyal pamo ng'ato mbele kamera. Koko wuoda se. Koko yandho waga koth. Ogena wuod yuora. Ogena ok nyal pamie wang' kamera. Makano pame content. Imosa nade? Nying iwacho ni nying nitie industry nyinge michitimo ngo? Michiemogo kata industry. Nyinge michiemogo. Winjo.
ka nyinge michiemogo to nyinga ni kiseketho tiketho na chiemo to kaka en mar create content kare an bende nyalo create kata content kata gi suchi. I feel it so. Koro contents ng'eny. Ok create kata content kata ke go rabolo, in igori ga gi rabolo eri to in dwaro jok migo. To dong ji tiwe nyinge mang'eny kata mana President Ruto. President Ruto. Mano iwinjo mano President Ruto. Dong winjo kiluonge ne President nying maduong'. Jo mang'eny liere. Ok nyal kiny ng'ato niya. Bwana onyuolwa mopogore opogore. Iwinjo? Ji opogore. Onyuolwa mopogore opogore. Chuny ma in go ok en chuny man go. Onyuoli Migori kujo cho e bungu kujo cho. To an bende onyuola e Kabondo e Kue. Wapogore nyaka remo. Wapogore mabor. Okay, gisani ni endi wanyalo wacho bende ni mago kaka timore, we learn from our mistakes. Pod wan ka endi gi Dhiang' Radida Nyakwaramogi. Generally wadwa ni bende wawuoye gimoro kama tin, iyudo ka koluong ji nawache kacha chendo kana timo introduction mara. Dhiang' Radida kopo na luongi kata mana e arambe na aluongi ok ni mondo mi ibi ichiem dalawa. Aluongi ni ang'eni samoro fuko ni pek moingo mara mana chiel. To kopo na luongi e arusa ang'eni nitie gimoro midhi medi arusno. Ok aluongi ni mondo bine kaka kwako chiega kaka hage. Iyuda nitie gima ng'eni ka dhiang' obiro to nyaka ang'o medi arusa. Maybe aero kaka idhi moro wenda. Iyo. Maybe ang'eni pesa ma in go nyaka ang' wanyere gi chiega ni samang'o tibronade samang'o dhi. Same to launching. On my side. Kare man gimi wacho go emomiyo iluongo ga ji arus. Ok luonga ni bichiem. No. Emomiyo ineno ka mostly jok motimo wedding bedo disappointed. Nikech ng'ato feel ni an osiep Dhiang' Radida nyaka dhi achopi. Ichopo then what? Nikech jogweng' kende no ibedo janeno. Jogweng' kende no romo pongo kanyo. Ibedo janeno. No. Ang'o mi wadhi mwawach ni only invited. In my mind again only jomo kelo na pesa. Only invited mago jo wuoro. An kado kanyal time. Koro anapani on my side I feel ni kata mana launching. Gimomi anyalo luongo Dhiang' Radida. Achiel Dhiang' Radida nigi fan ne moro kata en gi fans adek. Tadwa ni fans gi obi omiya support ging'e ni nagolo gimoro nikech nitie jok ma follow Dhiang' tok follow. But in several cases waneno ka ji timo gimoro achiel. Iketo ga launching, iketo ga poster mar launching mabendi ikete ga mana mandhem. Gimomiyo awacho ni mandhem nikech iyudo ka ng'ato negi show to nyalo lando show ne kata didek e week. Okete Monday, okete Thursday to gi chieng' mogo show no ka en Saturday. But ka en launching tiyudo ka ng'ato keto poster didi. Let's connect let's connect a launching mar ng'ane kuma chalo kama. Kasi yudo ko chako lando show ne mamoko. Then on Thursday iwinjo olando manyiso ni machacha boko miyo pek ahinya. Iwinjo ipani kalure gi show mono timore ni inaseni ni occasions moko achiel ari adek naneno kia kamiso thuango miel gi thumbi amiso nyiso ni at least waneni ka in part and parcel jomono golo thomne iwuok ka Talanta sani isechako time achiel ari adek. Ang'o matimore momiyo jogewa ng'ato kendo sa launching wamedo ga nyaka bei. Pejo mari nyalo dwaro pesa di. Igero mari to timo ga show 5,000 but chieng' no ana dwaro ga 20. Ai mari. Ai. Ngaro kete wa 15. Sawa jatelo ka una 14.
15 ma jathum oyie. Kasi kwenia koro watim nango ket 10 abich taka kwatieko. Iwinjo. To ema kwasedhi to an ema kuongo wacho. An mono chula siling 15,000. Mano ningo be ni aluongo joge na biro kanyo mondo akone kaka kelo ji. An ema wacho ni kaka talanta paro no nyalo. Ang'o matimore? Omari. Akuonga ng'isie gimoro mokwongo. Yudo Moloya. Mondi yudi skiza tune mar Moloya mogo kod Elvis Kadori. D-Star, aboro achiel star, ochiko aria dek hash. To set Moloya by Elvis Kadori as your skiza tune, dial star 811 star 923 hash. Awinyo ngano inga, awinyo ngano loya. Oteni usuni kod LTN Luo Trending Nation. Gik mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Nyakoro mogne wane break kacha. Ne podo winjo lendo achiel ria dek ma wan go kanyo no endo. Podo wan kaende gi dhiang' Radida. Dhiang' Radida. Yes. Nwa wacho. Main thing momi iluongi en ni mondo me imed ng'acha promotion. Yes. But jok mang'eny ineno ka gisea kanyo to gilenga. Ere kaka inyalo wachi gini? Erokamano Mari, this is a very good question. And ipenje sama ber bende. Okay. Omari. Nitiere ng'ato kata nitiere gi tich ne piny ka. Kapo ni ng'ama dhi kanisa modonge kanisa. To ibiro ng'eyo gima wacho ni ne. Ng'ato nigi mich ma mare. Koro ibiro ka an kaka Dhiang' Radida atimo music promotion. Ng'ato nego beni kalo ira. Ok ni ng'ato nego beni kalo ira chwera kaka ngas. Ineno, ngas ma inyalo nyono to kidhi mbele. Mano e thum, mano duty mara. Mamiyo rawuon. Koro duty na ni nyaka time maber. Iwinjo. Nyaka time maber, ma make sure ni abedo ngas motegno. Promoter mar jathum chalo kaka ngas ma jathum midho. Ji wacho ga ni an promoter kia ni ok in promoter ja ohala. Kia ni ja ohala. En mani timo gik moko ariyo dichiel. Iluongori ni promoter to in ja ohala. Kechibiro yudo ka ng'enyne jowangla gi ng'ato chako mana kawe ko chako winjo ka ombe ni malo mondo tilos kod ang'owa pesa. Lakini seche mothagore piny ku tibiro ka jomoko none mathagore kode. Jomoko nono mok tim kata kode ohala. Jomoko ma samoro resources gi amadhe. Mane momiyo ka jathum oluonga mondo atimne promotion. To atimone promotion maber mondo ochak yudo kaka jomoko nyalo luonge show, ng'ato nyalo chule. Koro mane tich matimo. Koro nyaka time maber. E seche ma kaka oluonga e show, gini en ohala kendo en talent wa.
Nikech gima miyo kele ohala, there is something called money. And kiki relate gi mora mora. Money is a common denominator. Everybody needs money. Yeah. Everything you want to do, you need money. You need money. Koro thum kanyire no hala. Tido ka ahinya jothumbe. Okay, thum en gimi chamo. Yeah. Waneno ka tindi chame. Koro wan bende nyaka watim. Jothum nyaka chame. Ok ni wan ano kan jothum. Koro ana feel ga ni seche ma ase jathumo miya tich. Kata ng'isa ne bwana obiro ira ma yiene gi chunya niya adwa na tim ang'owa, adwa na konyi. Nikech gini en konyruok. Koluonga to en ni wakonyore nikech chula dako chula monyar. Iwinjo. Asebedo ga gi life na all along. It's not because of him. Nyasaye be nomiya yora manyalo timo ang'o. Manyalo yuto. Koro gini en konyruok, kobiro ira wakonyore. Koro wa promote jothum mondo ginyon mbele. Mano mineno ka ng'ato kose nyono malo to wachako ng'iyo ng'ama wuok piny. Ng'ama chielo mawuok ni embe wachako miye chance. Ero. Ng'ama chielo mawuok ni embe wachako miye chance. Igoli kamoro iketi kamoro. Koro ng'ani ok nyalo weyo immediately kotimo launching. Ng'ani en pod ng'ama nyaka kowe. Iwinjo. Ng'ato iwinjo kiwacho kielo kamoro kanyiro ni ng'ato kaluongi arus. Koro gini chalo kaka ng'ato iko wuoth. Nyaka wuoth kode for some time. Nyaka wuoth gi jomotegno. Motegno. Itai. Kose wuoth iwacho ni jatelo. Inyalo dhi. Kadong koro ing'eyo. Ikowi ichwali, dholuo maler ichwali. Koro wachwali mok chop ni dong ka koro ing'eyo nie. Aneno ka koro kanyo koro dhiyo. Manyiso ni gini ok en ne wan ne wasetieke. Mani we ng'ato. Tim tich mana Nyasaye mimi tieki. Tijni wan onge kuma ne wasome. Kosi ni some kamoro. Marini to chalo misomo. Migo mbaka mang'eny. Dekora magma poden LTN Luo Trending Nation. Wan ka indi gi Dhiang' Radida, one of the artists mabende wan go kache chaendo. Dhiang' to tinde wadwa kalo kata mana artist. Akiana luonge ne men jothumbe, kosa akiana luonge ne wuon jothumbe. Wase neno nyaka chumi luongo ne men. Mano gima kikiketa an Dhiang' ki an. Jathum bende jathum ki en. Ewinjo. Ano ka wer, anisi winjo thuma mower. Ka wer uda mana wer to nonindo maonge kuma nodhi. Weruda. Mago thumbe ga monindo. Weruda, achiel kuom thuma monindo. Umbe, thuma monindo. Nyithinde matinde wero ginene. E dhot. Mago thum manonindo. Umbe kanyama. Mago thume manonindo. An koro wer talent na norumo gi piny. An tinda dong na were baf kaluokora. Mane kama nyalo were maber. To be mana ka pi ng'ich, ka pi liet to be onge gima weti awerene. Mana ka pi ng'ich. Eka nyalo toye wer moro. Agal go denda. Okay. To koro, sani waneno ka venture into skits, igolo a lot of skits, especially Facebook. Akiani maigi masani kuri meja on, idong kaka actor? Omera, adwa ni seche mipenja penjo tipenja penjo moko moriere mochiko yo. Venture tiende nang'o? Tiende chako? Venture tiende ni inyumuri iye kono. Okay. Kono ema ntiere ga. Okanyumora. Ining'eya tich adi? Asebudho kang'eyo. Omera, Dhiang' Radida mineno bet kuom di kaeni. Nitiere jok ma tiyo kata mana oko abroad ma puonjo. Gimomiyo puonjo gi chalo kama. Nachako acting miluongo ni set books. Ewinjo.
Ma ing'e kizungu nikech kikati act gi kizungu. Omera bwana anadhi sikul. Yang. Iwega na chal kodi koso unu ka ogar ji ni ng'ato ka ni wangla kanyiri to en wangla kanyo. Uka ogar ji nade. Dhiang' itieko form 4. Omera anadhi sikul. An gi jok masomo kodok. Achiel ni ng'ama ok odhi sikul. Ang'e kama iwuoye. Pok ineno dhiang' modhi sikul. Pok aneno dhiang' mosomo. Dhok dhiga nyaka kwath e sikul kanyo maduogi. Sawa, koro in ga e acting kanyo. Acting kanyero na chako chon. Yeah. Chon kabisa. Ana chako acting e school. Act set book. The River and the Source. Mshtaki Mea. Evinjo. Kuro anglo ni to awacho enana kama galora. Lakini an ga gitija matema. Angla en makar galruok bwana kuma ji tiye bwana. Adwa bedo kanyiro makura feel na galora mang'eny. En kama ji tiye yes, but adwa bedo ma paro na galora mang'eny nikech no my time. Matimo gige na ma chunya ohero. Koro sani imako tich minitimo. Yes. Right. Koro gini jomoko nyalo gombo nikech josepenya ni mari I'm good in acting yawa adwaro act. Ere kaka jogi nyalo yudi? Jok makoro dwane mondo gimbe gi act. Kidwa ni act, chak act gi kama intiere no. What do you think you can act best? Inyalo act kaka seche moko bidhi e kanisa ka intiere gi sura marach to iwinjo ka pastor wacho ni in bednwa jachien e tugo ni. Kanyi chako mana act. In bednwa Satan. In bednwa Satan e tugo ni. Kipong in bednwa Goliath. In bednwa Daudi. Gino chakore achaka. Gino chakore achaka. Kendo pastors go kosiemi acting mar kanisa to nyaki bed ni nyaki chingi cham acting. I'm telling the truth. Wirito ni nyaka rom gi dhiang' radida. Wirito ni nyaka rom gi dhiang' radida. You can make it there where you are. I shall tell you, ni an act Migori. Will you be coming from Nini Kibiro act ira Migori? Make it where you are. Onge kaka itimo to tem gi kuma entie. Ama eke inyalo gocho na mi advice. Namba ni mar simu. Lakini kifil bende ni buta emi nyalo timo maber. Bitime buta okatamora. Samoro ng'eni ng'ato nyalo feel ni nega bed but dhiang' radida koka nyalo timo gino maber, onge problem, just come. Mi namba ni mar simu wi adhi wil. Namba mar simu en 07688066. Dhiadhi amosi apok kata ja kamero miyo gi suchi ya. Ne dhiang' ane madhi matek kamano. In dhano to ng'a moni winjo gino pe. 0768806985. Apa ni giwinjo maber kabisa. To ng'ama der ni mondo mi bende luongi e launching itim ne promotion achiel ariyo adek steps mage miluwo? Kidwa luonga e launching to antiere gi manager. Antiere gi manager inyalo communicate kode. Iluonge ni Kologlin. Kologlin. Yeah. Kologlin is my manager. Ene mo manage place. Mabe namba machiwo no to kane tiende igo kaponi en mar tich. Kata mar koten record acting. Miwa namba manager? Namba manager. Ene makuro wachiwe ka. Kendo ka king'ama wiye tie to kanyo wang'i ruchi. Onda mi namba manager. 0700 06 98 42. 0700 06 98 42. Mani luongo ni manager Kologlin.
En ema ochung' ni gige gamoro amora nikech an bende an ng'ama nigi family. Seche moko family dwaro ibe ko giketa gi mbaka dhiang' radida ingeni an kafane ni agocho ni agocha monda mosi ire rach winyo tieno imosa na almost manager manager en kuro se wuok ne ok bi bedo gi family odwa ni fa almost mafan en kata ka owe mako simu tiwacho ni manager dich batin an dwari nikech in fan lakini we need to have time teach ka iloso gi manager ne nyalo bedo maber. Wach ni mogik wach be giko mar mana chalo gima dwa negi wach dak gi kwaloro interview alchana Nyasaye koyie to konyi mari gi ng'ata in bende kama intiere Nyasaye koyie to konyi to in to kata Nyasaye ema mondo konyo Nyasaye ema mondo konyo kosineno no. Erokamano ahinya Nyakwaramogi ne pod wan kaendi gi Dhiang' Radida winjo kaka wuoyo no endo watimo interview chuny otieno kaendi en samarach kabisa ma ang'eni kaka un joma nie Kenya un to koro wad piny olilnu kabisa but ang'eni joma ni diaspora kaka wan to piny pod olil to kolil ahinya jo Kenya un to koro selilnu med kete mana kaendi iluongo ni LTN Luo Trending Nation kaka pile ng'ama kelo ni chenro ni denda ni Umari na chino jamone mbele chino mineno mbele eming'ondo boka kata inyalo wacho no Mari dhako ngude nigi chake kore kubni ariyo to pod choko sitrungi med kete mana kanyo follow Dhiang' Radida page Facebook page mare kata kuonde mopogore mag social media ma intiere manya Dhiang' Radida kasta keni channel lumu akte cha iluongo ne The Unimaginable TV The Unimaginable TV. Yes. Imanyo kanyo no endo YouTube man The Unimaginable TV. Subscribe mondo mi wa med wuotho kanyakla kaka joluo. Ka unwero kamana ahinya wachakuru waromo kendo next time. Gik makotimore to konyi ng'eyo environment midake kiwache na men. Nitie pek moko makodonjo kuomi ting'eyo the kind of people midakgo. Weya otimang'o otimre. Mondo yud skiza tune mar weya otimre mowach kod Evangelist Mikwanga. D-Star 811 star 928 hash. Weya otimre jokama. To set weya otimre by Evangelist Mikwanga swa skiza tune. Dial star 811 star 928 hash. Weya kichukai eka kiny kodo mobuoke e puodho ni bed ng'ama riek mong'eyo kaka irito duma. Oteni usuni kod LTN Luo Trending Nation. Okay, Nyakwaramogi Ajwang' eruru kamano gi an iluonga ni Charles Ochieng kata Kosoko Finest. Wan Luo Trending Nation LTN. Ka okinene ka to mano poko timore. Kete mane LTN subscribe channel marwa kasto follow Nash Pictures page kod LTN. Wan kod Omari Nash Parody Cartel. Asante. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete kata wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende.